Ni kendo nyako Ramogi bang' wuok e yweyo, piny owacho koro lando chako chenro mar chiwo chanjo ne tuo mar polio. Tok ji 6 yudo tuono kata yudo gi tuono e kaunti ma Garissa. Migawo mar thieth oyango ni giseyudo dos milion 2.5 mag chanjo ma e dweni biro chiw ne nyithindo milion 7.4 manie bwo higni 5. Piny owacho ma kochung' ni chanjo no ni kare kendo ok orach e yo moro amora gi ngima oganda. Simfros Okinda lerono mathoth. Dwe achiel mokalo migawo mar thieth noyango muoch mar tuo polio e kar dak mar joma nodar e thuchegi mar Lajera kod Dadaab, kaunti ma Garissa. Nyaka sani kwan joma oseyud gi tuo mar polio ochopo ji 6. Mae muoch mar polio mokwongo e thuolo mar higni 10 mokalo e pacho ka. Kaka yo mar kedo gi tuo mar polio, migawo mar thieth e riwruok kod UNICEF kod jokanyo mamoko yango chenro mar chako chiwo chanjo e kauntis 10 ma ineno ni tuo ni nyalo landore mayot. The objective of this campaign is to ensure that we reach at least 95% of the eligible children under the age of 5. And for round 1, we are targeting a total of above 1.8 million children under the age of 5. For round 2, which will be conducted in September and October, we are targeting a total of 2.8 children under the age of 5 in those 10 counties. Migawo mar thieth wacho ni giseyudo doses milion 2.5 mar chanjo ni kae okang' mokwongo. Chanjo biro chiwe counties ma Garissa, Wajir, Kajiado kod Kiambu kuom ndalo 5 e dwe mar aboro ni. This campaign is scheduled on Thursday, that is the 24th, and we had gotten this brief, so I don't want to belabor on that. Kiambu, Nairobi, Kajiado, Garissa, Kitui, Machakos, Tana River, Lamu, Wajir, and Mandera as the focal points for our emergency polio vaccination. Director migawo mar thieth e yor kojolo Patrick Amoth wacho ni en gima lit ni nitiere jonyuol mathoth ma pod rem neno ni nyithindegi oyudo chanjo kaka dwarore. If you look at the figure for Mandera, for example, is only 6% of the children born in Mandera who are fully immunized. If you go to Garissa, that figure is 17%. If you go to Wajir, it is 19%. Even a county like Nairobi, it is at about 46%. The number of children who have zero-dose children who have never received any vaccine stands at 3%. Ojiwo oganda duto mondo jiw jonyuol one ni nyithindegi oyudo chanjo ni ma osepuodhi ni ber gi ngima dhano. I can make a professional, technical and personal assurance that it's a safe vaccine. Why do I say so? At the time when work was being done on what became this vaccine that we're going to use, I was sitting at the stage, the global equivalent of NITAC. E higa mar 2022, piny Kenya ne en achiel kuom pinje manopuodhi ni osekedo chutho gi polio. Muoch mar tuono kendo nyiso ni oganda onego bed akicha ne landruok mare. Simfros Okinda.